finance nigi chike negi kaka itiyo kode. Achiel en ni pesa mar jopiny ma miluongo ni public finance itiyogo e yor budget. Tiende ni sirikal ka sirikal nyaka gol budget. Budget no chenro ma sirikal no nigo to gimonjo bende gitimo e pesa osewuok. There are various ways ma sirikal yudo ka local governments, the counties, own sources like that nitiere to bende gikonyo nikech jaka gima budget achiel migolo ni ema gikawo gidhi kocha ok gikono ga ni onsos revenue gin kamani. No, gintie. One of them, for your information, and Kanjo. Kani Homa Bay wacha nitiere diere moro Gladys Wanga no biro gi yo moro mar choko osuru e yo manyasani. Mano achiel kuom yore miyudo go pesa ma counties wayudo go pesa kigin giwegi. Nitiere nyaka moro kasa. Nitiere nyaka mitawa. Nitiere kaka jo apiko, jo alot, jok matimo ohala, madhi e chirni wago chulo pesa madhi ne sirikal ma counties. Mago gin yore gi mar loso pesa. Kidhi kata game park kata idhi na Ruma National Park ma Mitawa, that chul